Piny owacho chiwo nonro manyien mar chudo mar chenro mag mbui eCitizen ka koro omenda ma oganda chulo biro medore. Moyangi jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ma bende olero ni chudo mag omenda go ibiro time yo manyien ma sani piny owacho keto mabiro geng'o lal mar omenda migepe mag piny owacho. Lydia Okeyo nigi mathoth. En lendo ma ochiw gi jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ma koro biro chuno oganda Jokenya mondo mi odogi e ukegi kaluwore gi medruok ewi omenda ma koro ibiro chul gi oganda Jokenya eka giyud chenro mag piny owacho e mbui. Chenro go nywando chudo mar omenda e yor mbui, tayo chenro mag bengi e yor simb ong'we yamo, timo chudo kitiyo gi kadi mar bengi kod mamoko. Chenro mag piny owacho mag eCitizen bende koro ibiro med bechgi ka chenro ma nengone okadh Sh199 ibiro chul Sh5. Chudo manie kind Sh200 kod Sh299 ibiro jiwo gi Sh10. Chudo manie kind Sh300 kod Sh499 ibiro jiwo gi Sh15. Chudo manie kind Sh500 kod Sh699 ibiro jiwo gi Sh20. Chudo manie kind Sh700 kod Sh999 ibiro jiwo gi Sh25. Ka chudo mohewo Sh1,000 ibiro jiwo gi Sh50. Jogo matiyo gi dola ma en omenda mar piny Amerika ibiro jiwo gi $1 ewi chudo mag chenro makamago. Jatend migawo mar omenda olando ni lokruok makama dhi chako tiyo sani, kowacho ni ma en kaluwore gi chike ma pachoka ma yiene piny owacho keto lokruoge makamagi. Owacho ni mbui mar eCitizen konyo oganda yudo chenro michiwo gi piny owacho e yo mayot. Oganda okwa mondo mi orang mathoth ewi kaka inyalo timo chudo makamagi mbui mar eCitizen ma en www.ecitizen.go.ke. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ji 25 ondhiyo otieno manyoro ya